Nyakwara Mugejoanga machiegni e nonro mar gazeto. Kiny makawuono antiere kae kod jafwambo wadwa Hansel Oyango mar mondo mi wami siso mar ng'iyo gigo manitiere gazeto. Yaore Hansel, ichiew nade? Kela ka mondo wang'i achiel ariyo manie gazet ka, weche ma dito moket ka en mana kaka Kanja sani koro panjo. En sani koro nyiso ji ni biuru, to kusebiro to uyudo koonge kata simu ok oweyo, note ok oweyo. Koro una kanyo koro uloso kendu gi journalist. Ka Daily Nation to kete ka ni in bed with goons, but ni sani koro en achiel gi goons. Ma ok en gima nyien mar wacho ni police gi jonjore tiyo kamoro achiel kinde mag rallies kata mana demos mondo oke ng'anyo, oke rallies mopogore opogore. Koro mano ywak manitie. Weche mag Sifuna be pod medo tedore ka. Sani koro ket ni options mage ma Sifuna ni godo. Weche mag oro gi kech mokwako Kenya. Kuonde moko ma Kenya be oyang ka gi weche mag dinde mopogore opogore, Ramadhan ma din Islam gi din Kristo chalo gima sani koro Lent gi Ramadhan kiny chako odiochieng' achiel. Adonwa chako kod gazet mano ma Daily Nation. Wasewacho moko kuom gigo ma gazet ma Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono. Wang'eyo ni odiochieng' makinyo ndike kanyo ni Unity of Faith as Ramadan Lent start on the same day. Wach makamano mi pek e gazet mar adek. Wabu bedo ka wang'iye e gazet mar adek. Wach momi pek en kotudore kod ogai mano mar obila Douglas Kanja. Mak mana ne dhok moti godo kwang'iyo Daily Nation ka achiel kod The Standard. Daily Nation ndike kae ni in bed with goons. Giketo picha mano mar Douglas Kanja kanyo. The Standard to kete kae ni Snobbish Kanja. Kotudore kod kaka odiochieng' manyoro gai mar obila Douglas Kanja nowinjo bed ni oromo kod jogo mawuok e kweth mapingo piny owacho. Mano moting'o kanyo Kalonzo Musyoka, jatend DCP mano Rigathi Gachagua ka achiel kod jatend DAP-K Eugene Wamalwa. Kata kamano odiochieng' manyoro ne gichopo e apise mago mag ogai mar obila. Kata kamano ogai mar obila ne onge e apisi mare. Koro nyalo bedo ni migao kata bad migao mar obila e pacho kae nyalo bedo ni gin bende gintiere kod tudruok moro kod kweth jonjore makinde mathoth waseneno ka ketho rombe mag siasa e pacho kae, kachiel kod gino manotimore dwe mokalo mane kanisa mar Witima mayudore Othaya e kaunti ma Nyeri. Nikech wang'eyo odiochieng' manyoro e kinde ma Kalonzo Rigathi kachiel kod Eugene Wamalwa ne ochopo e apise mag Douglas Kanja. Ne gidwaro duoko mar mondo mi onyis ji ane ni to obila osechopo kanye kod timo nonro kotudore kod monja mane otimne Rigathi Gachagua e kanisa mano mar Witima mayudore e kaunti ma Nyeri. To wach makamano anno ka gazet mano mar The Standard kachiel kod Daily Nation odiochieng' makawuono omiye peke. It gazet mar 4 kachiel kod mano mar 5. Obed mano mar gazet mar The Standard kata mano mar Daily Nation. Hansel. Weche mag monje rallies to pod aneno ka dhi nyime Kenya ka nikech chalo gima sani kipingo sirikal to nitie ka gima rally ni kata mana romo moko miketo sirikal ok dwa ni mondo nyalo bedo ni ok dwa ni mondo bedie. Nikech sani koro neno ka koro police gi wachore ni goons bende ioro. Nikech ne waneno Othaya kaka isewacho no police ne chalo gima noriwore gi goons mane disrupt romb jalup jatend piny machon mano Rigathi Gachagua. To nyicha waneno kata mana jogo ma balo e ODM kanya wacho kamano ero Sifuna gi Lange gi Babu Owino gini be nyicho monj go obila Kitengela kochacha. Kata mana nyoro manye jatend DAP-K Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka gi Rigathi Gachagua be nyo chako monyoro manye gidhi limo Kanja, manye gidhi manyo Kanja to gito ka Kanja onge. Koro nye giwuok, wachore ni nye giwuok ka nye gi sama giwuok no to ema koro nye gi address supporters magi tema nye monj machielo kendo nyowuok. To wang'iyo ni chieng' Jumapile kinde mane omonja manoromo mano mar Edwin Sifuna nitiere rawera achiel mano moyang nyinge kaka Vincent Ayomo mane ochiel gi magina mowito ngimane e kinde romo makamano. Kendo odiochieng' manyoro ema familia mare nowuok oko ayanga mar koro yango ni tang'o manotimre. Joked ne ratich oganda bende koro dwaro ni okawo ndamo mager ne obila manyalo bedo ni notimo monj makamano. It gazet mar 4 kachiel kod mano mar 5. It gazet mar 4 kanyo Hansel kineno kako ndike ni death
and violence as police goons partner against the opposition. Koro nyalo bedo ni obila ema koro riwore gi jonjore nikech adiera rawera makamae kaka no onege odiche manyori wacho ni koro min ode mano moyang nyinge kanyo kaka Hadija Riami. Sani koro dhi bedo chiliel ka oweyo nyathi matin malich, nyathi ma jahiga 1.5 ma koro winjo be ni ene ma koro rite kende. To ang'eyo ni ma ok en ondamo mokwongo ma obila tiyo kod teko mathoth kuom jopenya ma gikone waneno ka koro tho nowuok. En gino malit ahinya ka familia no koro dwaro ratiro mar gibende Hansen. Ani mapenjo ni rallies gi nyaka gibed mana disrupted gi lisasi ma live mane penjo ma penjora kata be ni sirikal temo mondo oduok teko mar rallies gi piny ochur mane nyaka ti gi live bullets. Nitiere rubber bullets minyalo ti godo to be jong'anyo ng'eny gi gin jok ma ok biga gi bunde, gibiro ka kite ma waneno kaka samoro gibayo tiaga sema samoro giduoko ne polis to mondo yud ni jang'anyo nigi bunde tek. To makoro medo keto wach ni kama tek ahinya en ni Vincent ni be nye wachre ni onge ng'anyo. Wachre ni en mekanika gwenge ma Kitengela kochacha koro nyo ong'ado ndara kodhi manyo spare ema koro risasi no nyo yude. To kinde aina gi kinde mag ng'anyo gi kinde mag rallies ng'eny ne jok miyudo ka hinyore gin joma innocent ma koro chal ka gima polis be akia kaka gitiyo gi bunde ema nyalo bedo ni keto ngima joma innocent kama ng'awo nikech ng'eny ne iwinjo ni ng'at monegno nye onge kata mane ng'anyo ma kamano. Kata mano wadgi Vincent maduong' bende odadho ogineni ogolo sigande ka to kata kamano jal mutiyo godo miluongo no Oluoch be ogolo sigande ka wacho ni en nyogocho ne Oluoch kopeni adwa bire garaj kono ero in kure to Oluoch nyise ni Vincent nyise ni antiere tich ka ok awuogi nyaka atiek tich makoro pod oikore mondo odhi ema bang'e to oyudo simu mawuok sim Vincent ka ng'ato gochone wacho ne nang'o ni osiepni ni lisasi ogoyo molwar motho kanyo immediately. Kata jaode be nyoyudo information machalo kamano ema koro nye gitemo rush mondo gidhi gimanye ema nye giyude City Mortuary kaka osewachno. Ten wach malit ahinya nikech jalni en rawera mapod tin, en jahigni 28 kende. Ma ng'at ma nyicha kochako familia ne en gi nyathi ma jahiga gi nus. Nyathi ma nyako ma jahiga gi nus gi jaode to en manyo odhi tich to opidho godo familia neni. Nyakwara Mugejo matut kotudore kod mane nyalo somo it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mano mar gazeti mar Daily Nation ka koro kata senator mano ma county ma Nairobi ka Edwin Sifuna koro wacho ni onge gimoro amora marach mane rawera no timo, ok no kwinyo ng'ata e kinde makoro ne gin kuom hawi marach lisasi makamano ne ojuke ka nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi obila kata kamano jotelo mamoko kaachiel kod joked ne ratich oganda nyaka sani koro giseyo telo mar obila kaachiel kod IPOA kum koso timo mapiyo mar mondo mi gine ni obila ma otimo maundu makama omaki kendo kaune gi ondamo mager mar chik mapacho kae. To kapod wantiere weche go mago motudore kod gigo matimore e sekta mar obila dono dhi it gazet mar 6 Hansel kama koro nyaka sani obila dwaro ni jatend duond bura mano mar DCP Rigathi Gachagua mar mondo mi ondika dhoge kotudore kod monj mane otima kata mane omonje godo e kanisa mano mar ACK Witima mayudore Othaya e kaunti mano ma Nyeri. Monj makamano timore chieng' tarik 25 dwe mar achiel mano ma higani ka nyaka sani koro neno ni nitiere obila moko mano tiyo kodro ka giwacho ni IPOA ema koro biro bedo kakao kar DCI mar mondo mi one ni obila mano timo maundu makamano omaknegi kata okawnegi ondamo mager kaluwore kod chike mapacho kae. Hansen an benjo mapenja ni sani the almost dwe achiel chakre monj notimre sani koro gidwa kawo statement statement okitikawo sama gimoro timore ma pod fresh ne sama ng'ato dhi goyo report to be no ndiko dhoge kato yanga ni tang'o mano timore to jatend piny machon Rigathi Gachagua to sebedo ka ywak ni sasa motemo romo gi jatend polis to
jatend polis panjo ni sani koro polis wacho nang'o ni gidwa mondo gikaw statement ne to ok ne gikaw statement ne kinde mosebedo komanyo jatend polis nikech sani koro ma en jumbe adek dhi almost jumbe ang'wen ka pok okaw statement ne nyaka sani. Magi gik makelo nyawo e justice system wa ma Kenya ka. Incident otimre kawo dwe achiel kapok mana kata probe moro malong'o kata mana nonro moro malong'o pok otim kata mana iwinjo ni jadolo ma kanisa ma othayano pok iwinjo kata ni noda dhoge mondiko statement. Members ma kanisa ma yande ntiere romono pok iwinjo kata ni moko noseda dhogi kata nosekawo statement gi. Mate ni police temo kelo nyawo moro moko nego bed ni bedo. IPOA bende iseyo nya winjo kiseyo giwa ni human rights gi riwruok mopogore opogore tiyo tijgi mamigi nyaka the last stage ni koro maeri kuma wachope ka koro nego bed ni ukawo tich to onge kata mana ng'at miyawo ne bura, onge kata ng'at mineno kitere do koyawo ne bura, kata mana polis miwacho ni koro polis ni onego bed ni koro iyawo ne bura mondo owinj case no. Kanja to sama jotelo moko mag sirikal kokoso dhi kata mana e nyim komiti tiwinjo ni jogo onego bed ni mako to en owuon gi joge to ok gidwa romo gi jogo mamanyo justice. Koro ing'e ni nitie kaka ng'ikruok moro nitiere justice system wa ma Kenya ka maneno en gima artificial ma dhano ema create, ok en gima nie chik. Chikewa iyango malong'o ni procedure mar gimoro kotimore onego bed ni waluwo kama to jogo moket kanyo mondo ne ni gino timore e jogo makelo nyawo e procedure ma kama. Koro ma en mana ywak. An ariwra gi jo Kenya waywak ni sama gimoro timore polis onego rach kata mana kijana manyotho Kitengela cha nyiwinjo ni polis okawo time kapok odhi okawo kata mana body neno, okawo time kapo jopiny temo gocho ne polis mondo bi ukonywa ukawo body ni polis ok nyadhi kanyo. Koro nitiere nyawo moro ma polis ma Kenya ka ni godo ma ka gini eri ok en gima konyogi ki omenda to ok giwuok ka gibiro mondo gikony jopiny. Kata kamano wageno ni ibo bed ka ikaso chenro mar timo nonro ka koro iwacho ni wach ma kamano ibo bed ka iweyo e lwet duola mano mochung' ne ng'iyo kaka obila tiyo e pacho kae, mano ming'ere kanyo kaka Independent Policing Oversight Authority IPOA, ma koro iwacho ni biro bedo ka timo nonro ewi kaka monj ma kamano notimore ka koro nyaka sani wacho ni obila ok nyal nonore owuon. Kata kamano wageno ni IPOA biro bedo ka mako wachno motegno mar mondo mi obila ma oyud kod ketho chik ma kamano nikech ilieko ni kinde monj ma kamano mana ke wasewacho ni nitiere video moro manokere mbui ni wacho ni nitiere kaka ne bayo tiaga, nitiere kaka ne ibayo nyaka kite tiwacho ni kinde ma magi duto timore ne nitiere nyamburko mano mar obila ma koro bende ne nitiere e kind jogo mano timo monj ma kamano. Hansel adwano wawetege wechego mago motudore kod monj mosebedo ka timore e pacho kae. Wadogi it gazet mar adek mar gazet mar Daily Nation. It gazet mar adek kanyo ondiki kanyo ni rare spiritual sync as Lent and Ramadan starts on same day. Odiochieng' makiny chieng' tarik 18 dwe mar 2 kiny wang'eyo ni en chieng' tich adek. Wang'eyo ni jokristo biro bedo kanyo kod Ash Wednesday ka bende oganda dini josalama girito ka gineno iwacho kanyo ni New Crescent Moon mane it gazet mar adek mar Daily Nation. Giwacho kanyo ni ka gineno mano New Crescent Moon onyalo neno odiochieng' ma kawuono kata midhiambo ma kawuono kata odiochieng' makiny mano koro biro bedo ka yango ni koro Ramadan ochaka yanga. Twang'eyo ni Ramadan biro bedo ka chakore odiochieng' makiny nyaka chieng' tarik 19 dwe mar 3 mano ma higa ni. Twang'eyo ni Lent to biro bedo ka dhi mbele nyaka dwe mar 4 kama koro jokristo biro bedo ka yango mano Easter kata nyasi no mano mar Easter. Hansel Lent kaka kisewacho ne en odiochienge 40 kapok Easter ochopo approximately. Nitie kinde moko ma odhiga mo but ng'enyne en ga 40 days kapok ochopo Easter. Ma eri en jokristo sana jokopere temo paroga godo en ndalo 40 mane Kristo nodhi godo e wilderness kane odhi tweyo godo ema bang'e no koro nochako ministry ne
officially. To maeri wacho ni en gima ok timre ga sate ma en gima timre ga once in a while kadichiel. Ok en gima timore pile. Iyudo kaka maeri the last time manotimore ne en higni 30 decades 3 mokalo. Koro mane gima oyang ka tiwacho ni Lent to predict yot. Ramadhan ema predict ga nikech Ramadhan depend on kaka one dwe ma aneno ni piny masani ma wantiere onego bedni jo-Islam be ose bedo gi procedure malong'o moyangi mar neno ni weche mag Ramadhan oyang chon, nikech nitie kaka jo science tinde predict ga kaka dwe bro bedo, kata mana gimo kaka eclipse, kaka full moon, kaka blood moon. Iyudo kaka jo science ong'e kaka maega ni giseng'e ni bro bedo tarik makama. Koro ema penjara kaka ni to jotend Islam gi ok ging'e ni piny olony sani, nitiere science moro ma bro miyo tijgi no bedo mayot mondo gin bende giteme dhi kaka science dhi. Koro mane penjo masebedo ka penjo nikech chal ka gima onge ga nonro onge ga ler moro e sighting mar dwe mar Ramadhan. Koro mane gima temo ng'iyo kata wacho ni Ramadhan bang' higni 30 ka 30 tiyudo ka cycle no repeat mane gima koro miyo Ramadhan ok yot mondo i-predict ni Ramadhan bro chako karang'o. Koro nyaka jodolo mag din ma Islam gini ma nyaka koro giyang officially nang'o ni Ramadhan chako kama to of course wang'e ni Easter ipango dwe mar ang'wen higani ema koro kanyo to koro gibro were nikech Ramadhan ten ga ndalo 30 ma tweyo ma jo-Islam, to bang'e no to gin ga gi Eid moro kanyo ero, but ma jo-Kristo chal ka gima bro dhi longer nikech en ndalo 40. Koro wabro rito mondo wane ni bro dhi nang'o, to en mana medo nyiso jo Kenya ni kinde mag fasting, nikech jo-Kristo bende fast ka jokopere wang'e ni kinde gi ok gibi gichamo ring'o, nitiere gi chiemo moko be ok gibi chamo. Kinde gi en ma paro jogo ma onge go, paro jogo mok nyal, gi paro jogo ma keto kwe, gi yalo injili mar kwe. Mane gima daher kwayo jo Kenya gi jo piny mangima ma bro bedo ka ng'iyo weche mag Lent gi weche mag Ramadhan. Nikech wang'eyo ni wanyalo wacho ni tielo machielo kuom thuolo mano mar iwacho ni decades adek ma koro Lent kaachiel kod Ramadhan ochako odiechieng' achiel kata same day. Nyakora jong mago duto inyalo somo it gazet mar adek, to mana kaka isewacho Ansel, anno ka piny kanyo bende jotelo mago mag dini jo-Salam gin bende koro gintiere kod paro mopogore kata gwenyruok e paro gotudore kod moon sighting, mano neno dwe ma koro yango no winjo bende gichako Ramadhan mar jo. Mana kaka isewacho, winjo bende koro gitiyo kod lony manyasani mar yango ni to winjo bende gichako Ramadhan karang'o. Aduna dhi it gazet mar 7 mar gazet mar Daily Nation mana mapiyo piyo e thuolo ma pod wantiere go matin kapok watieko nonro mar gazet. It gazet mar 7 kanyo, dul mandiko jopuonje tich e pacho kae, mano Teacher Service Commission nyaka sani koro dwaro teko mano mar kumo kata kawo okang' mager kaluwore kod chike ne jopuonja, kaluwore kod chike ma pacho kae, nikech nyaka sani koro iwacho kae ni jopuonja moyud kod ketho moramora mano mar chocho ratiro mano mag jopuonjre e pacho kae, mano miluongo kanyo ni sexual misconduct, nyaka sani koro winjo be ni kawo negi okang' mager mar chik. To okang' makamago Hansel king'iyo mano oriwo kanyo nyaka koro mayogi mano namba moyiedhi mayango ni koro gin jopuonje pacho kae. To mano nyalo mana timore kaponi nitiere iwacho kanyo ni nitiere Teacher Service Commission Amendment Bill mano mar higa mar 2025 kaponi obedo chik e pacho kae, mane makoro bro miyo ni koro weche makamagi bedo chik. Iwacho ni lokruok makamagi geto mar mondo mi otega wechego mago mag jopuonja machocho ratiro mago mag jopuonjre e pacho kae, kachiela kod ting'o malo mano chal mag tije mag
jopuonjre e pacho kae nikech nyaka sani iwacho ni nitiere timbe moko maundu moting'o kanyo wechego mago mag chocho ratiro mag jopuonjre mano kokalo e yor wechego mag terruok kata bedo kanyakla kod jopuonjre. Kopogore kod mano bende wantiere kod wechego moyang' kae kaka ni flirtation kaachiel kod donje osiep moro ma kod jopuonjre ma jopuonje moko jabedo godo. Gino miwacho kanyo en flirtation love relationship ma jopuonj moko bedo kod jopuonjre kata jogo ma gipuonjo. Gigo ma koro nyaka sani wacho ni kolok chik ma kamae biro bedo chik to biro bedo ka neno ni koro japuonj moro amora e pacho kae ka oyudi kod ketho ma kamano tinyalo kauni ondamo mager kaluwore kod chike ma pacho kae. Kaluwore nyaka sani iwacho kae ni bill ma kamano iwacho ni nobedo sponsored by Education Committee mano kata committee mochung' ne wechego mag somo yod bura mamalo ma nyaka sani iwacho ni the alternative would have been the leader of majority in the National Assembly makao committee mochung' ne wechego mag somo yod bura mamalo mane nyalo siro chik ma kamano to jatend kweth mathoth yod bura mamalo emane nyalo chwalo bura makamano kata chik makamano e nyim od bura. To an koro kaka Ransel aneno kama en bura maber ahinya nikech osebedo kwaneno buche mathoth ahinya mag japuonj donje timbe mag anjawa kod japuonjre ma opuonjo ma kinde mathoth kela jema ne kata jopuonjre kendo miyo moko kuomgi ok dhi mbele kod somgi e yo makare. Hansel man kaka isewacho no ok en ga gima ber ahinya samoro kiyudo ka en number one en gima very unprofessional kata mana kaka image ma o create society boke en image maber ahinya. Taneno ka oyange tieng' didek ka ni bill no nitie kaka idhi poge didek. Nitiere side ma dhi handle immoral behavior, nitiere side ma dhi handle professional misconduct, and then nitiere infamous conduct. Immoral behavior nitiere gik moko kaka kisewacho no, sexual harassment, flirtation, love relationships with exposure to pornography gi weche mamoko. Professional misconduct gin weche moko kaka negligence of duty mateni kok itiyo tiji, chronic lateness, weche moko mag baruok tich gi lew tich, dissertation mateni kiwe tich okiwacho gimomiyo, gi weche mamoko. Professional infamous conduct, wan gi wide range, wan gi gimoko kaka drunkenness, fighting, use of vulgar or abusive language, mateni weche mag gorruok, mer, tiyo gi weche moko nego beni itiyo godo, cyberbullying, gi weche mamoko. Koro maeri en bill ma kaka nene ni poka some koro kanyawacho ne ang'eye malong'o ahinya poka some te, but kako yange kani aneno ka en gik moko mabeyo mabro konyo profession mar jopuonje. Kata kamano to koro bill ni onego yang ni procedure mar discipline bende onego ket nang'o ni bro bedo nang'o nikech mondo koro kik chik no kapo no kale mobedo chik kik obed misused, nyaka o-align nwa nang'o ni kata mana TSC nyaka bigi policies mabro ng'iyo nang'o ni japuonj ma oyud gi ketho gi procedure mane ma discipline mobro bedo taken through ibro tagodo chenro gi mondo nikech kik bed ni kata mana nyathi moro koywak ni ti kaka notimna timbe moko mok beyo to iriembe matich moko mi opportunity ma jitete nonro nyaka tim, procedure no nyaka bed aligned. Ng'ano matimo nonro, police bire stage mane gik moko aino nyaka yangi kalure gi chike ma Kenya kae. Kopogore kod mano Hansel, adwano adhi gazet mar 8 mar gazet mar Daily Nation. Sifunas make nyaka sani koro wang'eyo ne jagoro mano ma duond bura mar ODM Edwin Sifuna mayande duond bura mar ODM otemo mailemo mano mar bedo jagoro margi, kata kamano wang'e ni bura makamano mano mar golo oko Edwin Sifuna kaka jagoro mar ODM ibo bed kiwinjo chieng' tarik 26 dwe mar 2 mano ma higani. Sifuna's make or break moment, nyaka sani koro iwacho ni Sifuna nitiere kod options 4 kata wanyalo wacho ni gik moko 4 makot wanyalo wacho ni entiere akere keke okiano lula imane nyato
gi sani makoro wang'eyo akiana wach ni en kama tek kata akiana wach ni entiere kod mbi e yorego mag siasa kosango matimore nikech wang'eyo ni Sifuna ma en jagoro mar ODM gi sani kaluwore ni yande ogolo oko kata okir oko weche ma ODM yande otemo mar golego oko nyaka sani koro Sifuna osebedo ng'ala manyime mano mar kwedo riwruok mar ODM kaachiel kod UDA to koro iwacho ni Sifuna nitiere kama tek ka okang' mobo bedo kokawo bro bedo ka loso kata medo mbi mare e yor siasa kata bro bedo ka duoke chien e yor siasa ka koro nyaka sani iwacho ni Sifuna entiere kama tek ahinya kotudore ni nyaka sani koro odonge ODM owuoge ODM mar mondo mi ochung' kar kende koso riwre kod mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kod duond bura mar Jubilee kose koro odhi oriwre kod mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua magi options ang'wen ma Sifuna nitiere godo omiyo akena wach nen kama tek kose warito ni koro bo kawo ndamo mane maneno ni gine jogo ma koro wanyalo wacho ni nitiere ng'ala manyime mar keto sirikal tesre e pacho kae Hansen an gi pacha adwa bora leave from jatend piny masani William Ruto ka nentiere issues e sirikal ok nowuok nodong' manyaka kinde mag ombulu nochopo ma eka ne noloso party ne ma nodhi ma koro nokawo godo sirikal mana very good example mar ng'at manigi strategy ng'at manigi paro ng'at ma gike ochandre aneno ni Sifuna kowuok ODM sani oti gi mbi ma ODM ni godo mondo kata kodwa rally following o rally godo following disappointment mara bro bedo mana ka koro oriwore gi jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ema dwa wacho nikech onge kaka inyalo nyisa ni ipingo sirikand Ruto nikech corruption ipingo sirikand Ruto nikech extrajudicial gango to jok manie opposition kocha cha to jogo ne kinde mane gine sirikal gine jok mane timo gigo eko to koro mane ngeni koro nyiso ni in gi double standards koro mane mabro bedo disappointment mara oman jogo monyalo riwore godo ma like minded kaka en kopingo William Ruto nigi nyawo weche ma corruption ok jali jo Kenya kiko riwre gi jok mane osebedo e sirikal mane otimango mane kinde mane gine sirikal gik masani gitemo pingo e gik mane gitimo kane gine sirikal ke jogo masani nie ng'eny jok manie opposition united opposition sani kinde mane gine sirikal gik magi ywak ne William Ruto sani gigi mane gitimo tema kata chielo onge mane giwe timo kata mana nek ma waneno kako rinego ji rallies gi jogo notimo te onge gik mane giwe ok ne gitimo koro ng'ata manyisa ni ati opingo Ruto but odwa riwore gi Gachagua go Uhuru gi Matiang'i gini mano ng'at ma nigi double standards koro kopingo Ruto to many mana jogo maler kaka en olerno ema mondo wuoth godo mane gima mane pacha aneno ka the right way but ang'e siasa en convenience siasa en neno nango ni ng'ano mabro miyo numbers ng'ano ma nyalo dhi kawo godo telo at the end of the day koro mano be kwano manyako go mone nango ni o stay relevant koka man to bro bedo ka Babu na Mwamba mabe no biro kanigi teko mang'eny gi mbi mang'eny to nodugo lala ma siasa ne sani koro kwangi karani ochomo kure koro mane gi mana yuago ok ayuagi but anyalo wacho nango ni mane yo mane no onyalo kawo kodwa chunga kaka jalo ma jaratiro madier osebedo kokedo ne oganda odhi nyime kamano ero odhi nyime gi wuodhno ero nyakora Mugejong warito neno ni senator e county ma Nairobi ka Edwin Sifuna to koro bro bedo ka kawo ndamo mane inyako tudore koda para ang'wen makoro entiere kodo kata decisions ang'wen monyalo meka kotudore koda wuodhe e paw siasa ma pacho kae adona dhi gazet mano mar 10 mar gazeti ma Daily Nation Ansel mana mapiyo piyo Kithure Kindiki jalup jatend piny Kenya Rigathi jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki nyaka sani koro wanyalo wacho ni en bende entiere ya kerekeke kotudore koda ng'ama jatend piny Kenya William Ruto bro bedo kakao mar mondo miyo bed running mate mare e yiero mar higa mar 2027 nikech nyaka sani wang'eyo ni
kinde ma ODM dwa riwore kod UDA. Kata obedo ni ogai mar ODM gi sani Oburu Oginga osebedo ka wacho ni oyo wan ok wadwa lemo mano mar jalup jatend piny Kenya ka wariwore kod UDA. To kata kamano nitiere josiasa moko manitiere e ODM ma gin bende koro giwacho ni wan lemo no ema koro wadwaro. Gino ma koro keto Kithure Kindiki kama tek ahinya. Kithure Kindiki nyaka sani en bende osebedo kowacho ni ane jalup jatend piny Kenya, onge kumoro amora ma adhiye. Weche gi mag siasa wang'eyo ni owacho ni nitiere owacho ni onge ng'ama nyalo dhire kata ng'ama nyalo buoge, kendo wacho kanyo ni onge ng'ata ng'ata mowinjo bed kod chich kata buok. Owacho ni moko kuom gigo makoro wachore gin mana hot air ewi jogo ma seche moko dwa kawo kare. To ng'e ni weche makamagi bende keto jogo mawuok masawa mar piny Kenya kama tek. Seche moko ma en mana tem ma koro itemo gi godo mondo koro gine ka gibo bedo ka gisiro jatend piny William Ruto e yiero mar 2027 kata oyo. Hadse aparo ni position ma Kindiki ni en position ma ok nya bedo underestimated nikech of course jatend piny ok en very popular Mount Kenya West, but East to pod en gi foothold moro East kochacha makoro Kindiki sani makoro represent East ma ka jatend piny Kenya otimo mistake to onyalo lose kata mana East no nikech West ok en strong ahinya West kochacha. Koro mane gima jatend piny Kenya be nyaka go kwano ni maduong' ahinya. Ok en kata mana ewi Kindiki, entie ewi jatend piny Kenya William Ruto nikech otemo mondo one kaka onyalo yudo Mount Kenya be kata koko yudo 100% to yud as percentage moro maduong'. Ong'eno ok onya yudo kaka noyudo chances ni ok onya yude kaka noyude election mokalo, but otemo mondo o push percentage nene mondo chances ne mondo bed very high. Koro position ma Kindiki ni ok en position ma inyalo chiyo ti igole tiketo ng'ato. Nyaka igo political calculations ma bro ensure ni in nyaka gi national representation kinde mi ogochni nikech ok idwa bedo gi president mogochne mana gi counties moko to counties moko oonge representation. Koro mane kwano ma jatend piny nyaka go Kindiki to kaka osewacho ni chal ka gima odwa bedo wera ka odwa ngirore angira ka mondo onere nang'o ni en bende en gi mbi. Otemo matek mondo en be onyis mbi mare, kik onyis nyawo moro. Koro supporters ne to nyaka ojiw onyisgi ni beduru mos gini waloso. To but an ang'e ni dialogue to nitie kaka ji nyalo ga loso ma gik moko change, ma gik moko losi, ma Kindiki be pod inyalo ma komno ma mi ng'ato ma en be pod odong' adong'a, ok omino ni obro dhi, but gima ng'e ni komaye komno to mondo ma dhi njawo chances ma jatend piny Kenya bedo gi influence gwenge mag masawa. Mano bende matera e machinglo manitiere it gazet mar 17 mano mar gazeti mar Daily Nation. Kwa ng'iyo machinglo makamano wang'eyo ni Kindiki bede akere keke okel kod mano winjruok makoro duond bura mano mar ODM dwa bedo godo kod duond bura mano mar UDA. E it gazet mar 17 kanyo kwanyalo mana ng'iyo katuna manitiere kanyo waneno ka pichni ma oket kanyo kata sura ma jogo ma ochor kanyo. Akia gimomiyo ng'at achiel kichoro kinde ka kinde gi jachor machinglo Hansel to kinde mathoth waneno koket ne tungege moko e wiye kanyo. Kwa ng'iyo machinglo makama Hansel king'iye kanyo ondike kanyo aneno ka nitiere machunga moro ma obede kom kacha to machunga no entiere nus. To joma neno koni gi aneno ka nitiere ng'ama chalo gai mar ODM, ng'ama chalo Junet Mohamed, wantiere kanyo kod Jacob mar ODM kod jalup jatend piny. To kineno gima giwacho kanyo penje ni to koro adiera nitiere kanye e wach makama Hansel. Aneno ka jalup jatend piny to koro omak mafuanda kanyo ero okirne nyaka tiende kanyo ero tiende okoyot. Koro jogi nyise public nyise ni komino to kwadwa mane to e wach madhi e public but corridors tok tent koni but tent koni to chal kagima idwa no obed pushed oko. Ineno ka koro ogai ma ODM masani kombe ineno koseluore nyaka ewi mar Kindiki kanyo ero. Koro mane e gima dhi nyime ka nikech jogi temo mondo gole mondo gikaw komno nikech ODM to dwaro 50-50
fact kidwa ni sirikal no nyaka beda no bar 50 mateni jatend piny UDA ka kawo jatend piny ODM kawo jalupne ka gikawo finance ODM kawo maka gikawo health ODM iwinjo koro mano nyaka poga to gima bro nenore kani ODM koko yudo koma jalup jatend piny to bro neno ka gima deal no ken 50-50 mane adier makende. Aya an gima dhiera na kia gima miyo jachor machinglo no oketo tielo moko makoro ni nitiere ng'uta jal machalo jalup jatend piny matende no make mafuanda giminyise nyalo bedo nopogore. Anya kora bunge jogi meni nyalo ng'iyo machinglo makamano tipongo gi wiyi no nyiso nang'o kapok otieko nonro mar gazet Hansel gazet mar 12 mar gazet mar Daily Nation odiochieng' manyoro wang'eyo ni jotije mag pewe ndeke e pacho kae nochako ng'anyo margi ayanga e pacho kae mano tok ka notice margi mar ndalo 7 mane gichiwo ne KCAA norumo ayanga ka KCAA ne ok ochopo kare dwaro margi. Ondike kae ni passengers stranded as aviation workers strike kakoro nyaka sani wang'eyo ni nitiere moko kuom ndeke mano winjo be ni wuok e paw ndeke mano mar JKIA mane koro odeko ma ok owuok ka nitiere jowuoth moko makoro kata ndeke maggi ne ochor mbele kata ne ong'isgi ni koro gipanga ndalo odiochieng' machielo ka koro magi duto biro kalure ni riwruok mano mar jotije mag pewe ndeke kotele gi kanyo kod Kenya Aviation Workers Union nyaka sani koro gidwaro nona ne CBA margi kalure ni CBA mogik ne gikete kokgi e higa mar 2015 giwacho ni mane odiochieng' mogik mane giketo kokgi e CBA to kopogore kod mano bende koro giwacho ni nitiere jotije moko ma osebed kindiko e yor orak kuom higni mathoth to pok ondikgi e yo mongirore kaachiel kod wechego mag osara ma bende giywago nowinjo bed ni medo gi osara kinde ka kinde. Nitiere kaka ngima medo ridore pacho kae nitiere osuru moko ma sirikal nomedo juogo jopiny to ginto giwacho ni osara margi podi en mana macha kochakore higa mar 2015 kata kamano ne giwacho ni gichake mana mos e kinde ma koro ne gichako odiochieng' manyoro nitiere nyaka riwruoge mamoko ma bende yudore paw ndeke kanyo ma bende biro bedo ka riwore kodgi e ng'anyo margi. Hansel ng'anyo ni to nyokelo liet JKIA kachacha to ken kata JKIA kende nyen pew ndeke mopogore Kenya ka ma koro banka nyagi notice nyose rumro 6 am mano manyoro nyagi chako ng'anyo gi noero officially ywagi ni sani koro enigni 10 gi wiye chakre collective bargaining agreement mane gin godo 2015 ne room manyaka sani pok ong'im to economy ose change nitie gik ma kaka dongruok osebedo to gin to pod gikwamo mana kacha koro mane ywagi maduong' ni gidwa ni CBA machielo mondo gibed piny gi sirikal mondo ging'e ni CBA machielo okete winjruok okete kogno to kete tim mane ywagi higa mokalo aparo ni bende ne gi strike to ne gidok tich koro sani kendo koro aneno ka koro kendo gichako giduogo strike to nitiere ndeke mopogore ka ma be osewacho ni nitie kaka kata mana passengers oseywak ni nitie kaka gini osekelo negi lal nitiere Carol Musio kaka wacho ni nyegi bet kanyo ero ma nye onge ndege manyo wuok makoro nye wuodh gi nyorochore kanyo ero Kenya Airways be nyo wacho ni nitie kaka nyegi yudo lal mano nya nene TV kata Kenya Airways wacho ni nitie kaka nyegi yudo lal makoro nyegi nyiso joggi customers magin manyalo yudo alternative mondo yud nikech ng'anyo no nyok ging'eni bro rumo karang'o ma koro be ing'eni sama gin gi ng'anyo no to ken mana tich kende mochung' kata security issues nitie nikech koro onge ng'at ma cheko luggages onge ng'at ma make sure ni ibet maber e ndege onge ng'at ma make sure ni runways orit malong'o koro en gima kelo kata mana issues mag security en ywak na nikech JKIA gi pewni mag ndekni mamoko gin gik makelo ne Kenya omenda ma sani Kenya dwaro omenda nikech nitie dongruok moko ma jatend piny joselose ma sama koro pewni mag ndekni ok chika ma erien lal maduong' ma ne sirikal koro sirikal omany gi mondo ji obed piny
and I believe ni kuma joma dongo nitiere loso ji nyalo loso to winjruok nyalo bedo. Koro winjruok ni onego keti mondo ne ni tijegi o resume as fast as possible. Mana kaka iwacho wageno ni bobed ka iluongo gi mesa mar mondo megi por wacha mondo ng'anyo makamano ochungi nikech wang'eyo ni JKIA e paw ndeke maduong' mogik mantiere godo e pacho kae kendo nitiere ndeke mathoth machopo kanye kata mawuok nyaka e pinje maoko. Omiyo ng'anyo makamae kodhi mbele to nyalo rocho chenro mathoth ahinya mag wuoth. Adwaro dhi e gazet mar 13 kae to watiek nonro mar gazet mano kotudore kod wechego mag oro kaachiel kod ngaji ma okwako county mano ma Turkana. Ka nyaka sani ondiki kae ni we have not cooked any food this year. Onge chiemo mora mora mwasetedo e higani. Ka koro ma en kaluore kod wechego mago mag oro kaachiel kod ngaji manitiere e county mano ma Turkana. Miwacho ni sani kuro sani koro e gwengego liet manitiere kuro ene ata malo 41. Iwacho kanyo ni over 41 degrees Celsius. Ka bende nitiere aoche moko ma kinde ka kinde iwacho ni gin seasonal. Sama koth chwe to gintie, sama seche moko koth odok piny to koro gionge. Iwacho ni aoche makamago sani koro otuo. Kendo jogo ma kinde mathoth nitiere kod kata diek kaachiel kod rombe. Sani koro iwacho ni moko kuomgi nitiere jago moro ka wacho ni ne nitiere kod diek kaachiel kod rombe mago moheo 100. Kata kamano sani odong' kod 4 kende. Tuwacho ni kata nengo mag gi sani koro lwar kowuok 13,000 nyaka 5,000. En lala kendo en lit ahinya ma jodak e kaunti ma Turkana kale. Hansel. Weche mag ngaji ma isewachogo to gin weche malit ahinya. Kata kamano to seyo na maduong' dok ne jotelo manie gwengego. Sani wasebedo gi devolution chakre 2013 to even before that ne nitiere jotelo e gwengego. To kinde ka nitiere horo moro matin Kenya kata gwenge gi bedo affected. En cycle ma repeat over and over and over and over to jotelo ma wuok e gwengego. Chalo gima gin gionge ga solutions. Gin kinde ka kinde girito ga oro ni oro kosebiro kech kosebiro ging'iyo sirikal mamalo. Onego tijgi malong'o priority margi en neno nang'o ni gin gi plan ma sama horo biro to jamni mag joma wuok e gwengego ong'ini ni kama kare, pi nitiere, chiemo nitiere, kata kok en chiemo ma king'iyo ni yudo kata mana 2 meals a day kata kiyudo mana achiel per day to it is much better than nikech ka nitiere ka nyadendi moro wacho ka nang'o ni en pok otedo ni jaode igani chakre wan dwe mar 2 wachiegni donjo dwe mar 3 nitie ng'at ma pok otede ode nyaka kawuono. Nitie jok ma oti gi jogo mong'ol be nie i kindi ka ma gin sama ji wuotho ka manyo pi manyo chiemo gin ok ginyadhe. Koro ywak maduong' en ni nikech kata king'iyo mana location mar resources gwenge gi emi yudo ka the lion's share mag pesni gi dhiga kure nikech onge development malong'o monjo ni otimore gwenge gi kata mana access malong'o yudo e gwenge go ok en gima yot. Winjo ni projects moko ntiere madhi nyime mag konyo gwenge gi bo kiwinji kopogore ma kanisni ema timo. Koro manya ka jotelo ma gwenge gi nyaka bed answerable. Hansel wachni mogik ka watieko nonro mar gazet thuolo mar wemo rumo gazet mar The Standard e waseng'se nyakwara mogia jwang' ni omenyo mana ogai mar obila Douglas Kanja kaluwore kod odiochieng' ma rema bedo e romo kod kweth mapingo serikali kinde mane gichopo e apisi mare ka koro gidwaro duoko ewi kama nonro osechopo kotudore kod monj manotimore e kanisa mano ma Othaya mano dwe mokalo. Kata kamano Douglas Kanja nopanjo ne romo makamano. Mogik Hansel kwatieko. Mogik mana weche mag political rallies ma monj mar obila bende osebetegi. And aneno ni in a democratic system onego jogi obed allowed as long as ni ok gi keth gir ng'ato, ok gi yany ng'ato, ok gi go ng'ato. Onego migi amia space no mondo gitim gima gidwaro no. Ang'eni political campaigns poko chako officially but jotelo mopogore opogore samoro dwa mana loso gi jogi, gidwa miyo jogi state of affairs kaka gik moko nitie mago onego oyienegi ayieya mondo wawe kira ni gik moro amora solution marwa en mana lweny, en mana goji, en mana baji gi kidi, baji gi bunde, goji gi tiagas, mago ke solutions. Erokamano ahinya Hansel Oyago kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar bedo koda e nonro mar gazet nyakwara mogia jwang' gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo
imedo piny isomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madindo gi sani, bang'e to nyawadwa Cleophas Oloch bro bedo katai e twak mokwongo e chenro mar Rupin Chala mar Kenya. Kik idhi mabor, imedo mana kete e Ramogi TV. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.